Jago moro ma ichich-go ni ne ochwado gi lisasi mine moko ariyo kendo weyogi gi hinyruok ochwal e doho ma Nanyuki kama odonjne gi ketho mar temo nego minego. Jagono ma ong'ere kaka Yagnik Vinod Ramji ichich-go ni ne ochwado gi lisasi Daphne Karuitha tarik 22 dwe mokalo higani. Monj ma kamano nokelo ne hinyruok e iye ka Penina Kawera bende nochwad risasi e kinde tungni manobede kind ji ariyogo manobedoe bang' gwenyruok neno e kinde mane mine ariyogo noyuore tuke mag cricket e kar rito lee mag bunge mantie kaunti ma Laikipia. Achichno kata kamano nodagi ketho manodonjnego kendo noweye thuolo gi rambun maromo Sh500,000 ka burano ibiro yal tich abich mabiro. Last month niliinvitiwa na friend yangu kwa party ya tuka have fun, alafu around 3 the lady akaitisha taxi from Nanyuki town. Huko kuna vichaka mingi, alikuwa anatuingiza kwa vichaka, and the girlfriend walikuwa na maneno na fracas na another lady pia, we were with them kwa group, but they seemed to know each other previously, so sisi ndio tulikuwa wageni. The girlfriend to this guy alikuwa ameketi kwa passing next to driver. Nikaona kama kapita na vio, and then I see blood. Kulingana na vile tulirudi kujua ni ati the guy was a former boyfriend to one of the girls, and now he was currently with another girl. So driver akiwa tu anamwangalia kwa side mirror alimteremshia kioo. Na vile driver aliteremsha tu kioo ni kama the guy sasa he saw where Regina was seated. That's when he fired. He has been out on a police cash bail of 200,000.